odonjie lemo mane gimako. Mana kaka koro wanyisi nyakwa Ramogi, jatend Kenya mar ariyo mosenindo Daniel Toroitich arap Moi ne ogero mise kod loch mare ma ochwe obedo jatend piny. Kuom higni malach, Moi kod yawuote osebedo ka mako lemo mag telo ma gikone ne okawo rutaya kapok oromo gi thone. Nyakwar Ramogi Ajwang' bang' thone weche chalo ma koro lokore ataro ne yawuote. Gideon Moi ogol e kom seneta ma Baringo kendo Raymond Moi bende oyombi e kom od bura mar Rongai. Dibed ni mae giko mar huma mar familia mar Moi? Daniel Toroitich arap Moi en nying ma koluongi to obwongo cherore nyaka e telo mar piny Kenya. Kaluwore kod oteku mane wuon nying okete nyinge, jomoko ne ochake nyithindo, sikunde bende iluongo gi nyingno, kuonde tuke, apeyni nyaka kambi mar jolweny. Ka e alap mar siasa, nyingno osemoke kuom thuolo ma ok tin ne higni 44. E higa mar 1994, dweche manok kende bang' piny Kenya yudo loch, jatend piny mokwongo Mzee Jomo Kenyatta ne ochuo kodhi e piny owacho mare. Kodhi mane joma idewo e kindeno ne ok par ni nyalo bedo tiep yadh winy. Daniel Arap Moi. Moi ne ochako dongo. Tarik 5 dwe mar 1 higa mar 1997, Mzee Jomo Kenyatta bang' neno chia mare ne ochwale kendo kete kaka jalup jatend piny mar adek. Lemono keto Moi machiegni gosimbo mar mula mar telo. Bang' tho mar Mzee Jomo Kenyatta higa 1978, Daniel Toroitich arap Moi ne odonjo e kom mar tend piny Kenya kaka jatend piny mar ariyo. Mimi Daniel Toroitich arap Moi Ka ema nochako keyo bedene ka tiende bende ne oguro motegno kaka mise ne nyithinde mane ji ok ong'eyo ni chieng' moro achiel ne donjo alap mar siasa magi duto ka en e duond bura mar KANU. Kata obedo ni ne ochako telo komuol, temo mar loko loch mare higa mar 1982 ne omiyo Moi oloko kit telo mare. Ka jomoko ne wacho ni ne otayo piny e yor agoko, ne ong'wonye pache, kendo ne ochiwe mana ne joma tin kende, joma ne en go gadier ni ne ok nyal ndhoge. Ji ne ochako luore. Ka en owuon to ne otiyo gi mano e medo teku mare e paw siasa. Bang' tayo piny Kenya kuom higni 24 tarik 3 dwe mar 1 2003, Moi ne owuok e telo kendo chiwo loch ne jatend piny Kenya mar adek, Emilio Mwai Kibaki. Moko kuom oganda ne paro ni dipo kama obedo giko mar nying Moi e alap mar siasa. Kaluwore ni ne oguro tiende motegno e siasa ma thurka, kendo kata obedo ni nyinge koro ne ok luong mathoth ahinya e alap mar siasa, higa mar 2013, nying Moi duogo kendo e alap mar siasa. Nyithinde ariyo oyier, Gideon Kipsilei Towet Moi kaka seneta mar kaunti ma Baringo, ka owadgi Raymond Kipruto Moi kaka jaod bura mar Rongai e kaunti ma Nakuru. Mana e bwo otiko mar duond bura mane wuon-gi otiyogo e kindene duto mag siasa. KANU. E kind yawuot Moi ariyogo, wenge ne ng'iyo Gideon Moi kaka jal mane nyalo ting'o sulwe mar joka Moi. Ma, bang' bedo jatend duond bura ma humbe lachie moloyo e pacho ka, KANU. Nikech lony mare manomiyo otise nying ni ngire mar siasa, jotelo ne pod lidhore kendo dok mar sumo paro kuom jaduong' Moi. Ka wuode ma Gideon ne nenore ka mano mane loso osiep e kinde gi jotelo mane limo wuon mare, kendo bende ne ochako bedo e mesa maduong' mar joma idewo e siasa ma pacho ka. Bang' tho mar jaduong' Moi e higa mar 2020, Raymond Moi ne omiyo owadgi matin Gideon Moi nyaruga mar loch mar wuon mare. Bas jogoo mwenyewe amelala, na kama amelala kwa kisiasa itakuwa huyu, sivyo? So mimi tu ni kusema hivi, kwa vile mzee alituchunga sisi, kwa vile mzee alichunga Kenya hii, pia sisi tunamwambia huyu, tunamwambia yeye KANU ya mke. Gideon yango ting' ma en go mar ting'o nying Moi malo. Ne oyie gi ting'. Hata kushika hii rungu it's ni, anyway nitashika and I'll do my best na nitajaribu. Higni ariyo kende kendo yiero mokwongo bang' tho mar jaduong' Moi mane en ngire mar siasa. Yamb siasa okudho ataro ne joka Moi. Gideon oyombi kaka seneta e kaunti ma Baringo, to kendo kapok dwe oloko, Raymond Moi bende oyombi e kom mar jaod bura mar Rongai e kaunti ma Nakuru. Bang' bedo gi sigana mar bedo e telo kuom ma ok tin ne higni 58, loch ma olo godo yawuot Moi ariyo mane ochung' e lemo mag siasa e yiero ma higa 2022 miyo oganda nyalo bedo gi penjo ni to ma dipo ka obedo lwar mar joka Moi koso gipando riekni mamoko mane wuon gi tiyo godo ma gibiro nyalo tiyo godo bang'e mar duogo e kombegi mag siasa. George Bati, Ramogi TV.